Midhiero mar manyo ndach jogo molal to ni kod paro mowilore medo kelo paro mopogore kendo yangore ni kelo pek reso ngimagi thuolo mowinjore kaluwore kod akwede mantiere kind oganda kod nok mar ng'eyo margi. Kaluwore kod obila kuom kinde jopiny osebedo ka buono reso jogo ma pachgi wilore kendo isiko kainenogi ka joma jonekni mabaye bombe, okang' maketo ngima jogo mang'aw e andaki kendo kelo sandruok ne anyuondgi. E sigana makende kawuono, Cynthia Onyango miyowa chal mar anyuola mar Rogers Oduor ma kuom ndalo 5 sani osebedo kamanyo wuodgi mantie kod ng'ol mar obwongo. Kod aboro, Joyce kod Rogers osebedo nyithi miyo achiel modak e ot achiel kod hera gi osiep makende maket kod ngita gi del. Nyaka chop tarik 1 dwe mar Ang'wen higani, Rogers Oduor kod nyamin mare Joyce Adhiambo yande odak e kar dak matena e Umoja, Nairobi, kapok olal ne nyamin mare kendo ndache tamre yudore. Osebedo menyo e tesend obila, keyo tipo e mbui kendo penjo osiepe, mak mana ni makoro kelo luoro ni kuom ndalo 5 Rogers pok oyudi to pache bende wilore, gino mamiyo ngimane bedo mang'aw kendo yot mondo hinyre. I was a jovial boy to noyudo cerebral malaria mano attack the brain. Koro notere subtal, kano dhie subtal nothiedhe, but now his growth ne nodok chien. Nochuno koro puonjre bet, puonjre mol, puonjre nyaka wuotho. Kaluwore kod Joyce, Rogers nolal ne chuny boma Nairobi kinde machuok kende bang' tere e od laktar mar thieth mag lak mondo orang ne lekini. Olero ni noweyo Rogers kod osiepne moro chope ot, mak mana ni kinde mane gichopo e chuny boma, Rogers nogwenyore kind ji kendo lal. Natere neno daktari mar lak. Manatere boluok ne lake, boduogo kode ofis. Koro kagiwuok kagidhi, tema bang' seche moko matin to gochona ni Joyce, Rogers okanene, olalna. Kaluwore ni Rogers ni kod ng'ol mar obwongo, Joyce lero ni yude osebedo matek kendo jonjore bende osedonjore midhiero magikale mar temo koto anyuola mare kod ote ma miriambo. Information maseyudo sani gin mana make fraudsters. Manyisi ni Rogers ni kama or pesa, ni wanyalo konyi, wadhi kama mondo nitie ng'ama nyalo yudo wanwa Rogers. But a genuine lead to pok ayudo. Ma en mana achiel kuom anyuola mawito jogi e chuny boma Nairobi e kinde manonro mar obila to yango ni kuom dweche 3 mokalo, tesend obila e chuny boma Nairobi kama nochwale lipot mar Rogers osendiko kwan mar ji ma olal maromo 27. Kamanda mar obila e chuny boma Nairobi, Philemon Nyakombo, okwayo jopiny mondo oriw lwedo kod obila kendo kony ji reso ngima joma ng'aw to bayo yo mondo konye tudogi kod anyuola magi e kinde mowinjore kod resogi e lwet jonjore mahinyo geto jogo mang'aw. Anyalo kwayo ni jowa duto onego bed kaparo ni gibende ginyalo bedo e situation irani. Aidha gilalo ng'ato kata gibende gilal. Paro nyalo lal kamoro amora. Tuo nyalo dugoyi kamoro amora makoro tami kumidhiye. Koro ka wayudo jok makwayo kony e ndara to gihera mondo wakonygi. To kowe mano to bende wanyalo luongo namba mar emergency mar police, to police biro biro to kawogi to konyogi. Nyakombo kata kamano bende ojiwo jopiny ne orure gi chwalo lipot ne obila e kinde ma giwito wedegi kaka yor kaso yudruok margi. Oyango ni obila osebedo kod pek e yudo jogo molal kaluwore kod akwede mantie kind oganda, ahinya ne jogo mani kod ng'ol mar obwongo ma ohiny buono chal margi kaluwore kod tuo magin go. Bel chiwo report chon ne police mondo wakony manye. Ng'enyne wabedo gi joma lal kaka Central chakre higani osebedo gi 27. Kuom jogi hikgi ng'enygi en chakre higni 15 nyaka higni 20, 25. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.